Jo piny sik penjo kata sini moromo kod yie ndara ka. Wa penjie. Mokwongo ing'e ni jok mikwanogo kane gikawo tijego ang'o mane gikwongo gitimo? Tije mane gimako migepe mane gimako e party donge ne giweyo. Tiende ni koro ka giloso to wachgi ok nyal kawo mapek kaka e party. Wachgi bi kawo mapek e sirkal kuma gintie. Sani ka Mbadi loso to maduong' oloso kaka minister mar finance. Kanye mawang' yal ok inyal yale ni Mbadi no loso koridwa yalo go ODM. Mani ng'e ni ok in kare. To ka koro biro chopo to gin bende gin be pod kamoro ging'e chunygi to po giwacho ni pod abiro siko bet minister di bende koda gidwa bet abeta koro ndalo miyiero ni warita biro bet minister koda gibiro dwaro telo moko ok inyal ng'eyo. Miyo sani to ka gin e sirkal magitiyo ng'ama gitiyo ne pile pile en jatelo ma president. Ini paro ni ka koro samoloso dongo koni sani anatiyo kodi to kinyo kabidwari. Nyago wach manutiyo. Ani miyo ng'ato wach matek. Ani miyo ng'ato wach matek. Jondi giwacho ni ODM dhi dwaro loch. Udhi tiyo gi yo mane? Udhi chungo ng'ato. Ing'e ni sani nakoni wan pod wan gi kuyo gima duong' wang'eyo sani wadwa ni party obed motegno. Kendo jotendwa ni e party biro ng'iyo kaka piny dhi to loch to nyaka wadwar kata udware gi jomoko kata udware kendu to ka un party to nyaka udwar loch to gi sani to mani tich mo party wabiro tiyo kata ko wach ni 27 kik jiling' aling'a ni nubet abeta to ka chopo chieng' 27 tiko ni okay koro kawuono en January